Lorenza, dongi thuolo ma dakika ariyo imba mi kanyo mondo mi apari Gachagua duogo dala oduogo chenro oselos mano mar rwake paro mentiere godo bed wach marimo gi kiawo mabe kawuono. Gachagua ok creative, ohero kopo gik moko nikech koro baba Raila Amolo Odinga noduogo to romne monyise ni baba while you are away. Mane gima Gachagua temo timo mondo ng'i ane ni to bende ayie gi gima Oscar wacho, odwa ni mondo ng'iye mondo nene ni to gige ne gi otimo nang'o, obed ng'ama creative, owe manya attention, en oduoga jogege moikogo, an ayie gi jo security, yiene uro duoga nikech oja Kenya, nyathi ka duogo dala gi dang' tim nade, an ayie kodgi, owe obi, lakini impact ma Gachagua dhi bedo go kata achiel, ni koro duogo, ni koro idhi rom ne airport, onge gima kata ji dhi romo jok mosol go, en mana ni mondo ji onene, mondo jo Amerika manyo dhi wuondogo, ma mondo dhi oland kaka dala gi rachja, mondo ng'e ni to koro karo duogo dala nang'o, anto mane gima paro, and oduoga, miriambo ne ji ong'iyogo, sani bende onego ng'e ni kama Kenya nitiere, broad based dhi gi Kenya maber, omeda paro ne manyalo konyo maber, to gimoro ni koro dhi no ke gik moko koni gi koni, ok bi konyowa. Ka ok kamano, tagon wero kamano, kendo amedo rwako Sydney gini, amedo rwako Nyarakuku gini, biuru Cleophas, arwako gi timu te wang'ni, Saturday, biuru chuo e kambi ka Arodi Central SDA Church, mondo walemuru wayudure yalo motegno. Ka ok kamano, tagon wero kamano.